Oyawre kendo machiegni e chenro machielo mar tedo gi chiemo mana kaka iyude tich adek juma ka juma e Ramogi TV. Tedo gi chiemo kawuono wantiere e kaunti ma Kisumu, magawa ma La Sovereign Sweets, kuma bende wadwaro mondo walos achiel kuom chiembwa. Kinya paro chien, nitiere kit chiemo moko ma bende ne wawuok godo e nam. Mano ka nyiero rech, onya bedo mar tilapia kata mar mbuta ma wadwa loso kawuono. Tilose gi style machielo, style mar magawa ma bende dwa konyowa e loso chiemo ni e okinyi ma kawuono. Wantiere gi jatedo marwa, jamigori kata jarongo, obo ulonwa matut ni to nyinge ng'awa to gi modong' ma kamago. Oyawre kabisa, ichiew nade? Achiewo maber. Erokamano An ahinya. iluonga ni Steven Wuor Otieno. Sani atiyo e magawa miluongo ni Le Sovereign Sweets. Atiyo kaka an am a cook. Koro kawuono wadwa tedo rech mbuta. O waloso mbuta. Yeah. Awacho Mbuta ni walose nade? Mbuta ni mokwongo wadhi fillet go. Kwase fillet mbuta, wadhi trim, wagolo chokegi. Kwasegolo chokegi, Odong' ring'o lilo. Odong' ring'o lilo. Aso wadhi trim bethene. Aso wakete e design ma kata kwakete plate to ng'ato to wendo mor koneno. Ime iduse iduse. Yeah. Okay. Asto bang' kanyo wadhi kawe to wamarinate. Koro ingredients mantiere godo, antie gi marinade. I marinate kanyo Yeah, ni ma ni marinade. gang'o? Marinade wantie gi garlic, wantie gi kitungu saumu, wantie gi ginger, wantie gi white pepper, wantie gi salt. Yeah. Koro Mago okik gi naseketo. kanyakla. Yeah. Then wadhi serve gi English vegetables. Wadhi tiyo gi carrot. Wadhi tiyo gi cauliflower. Aso kendo wadhi tiyo gi spinach. Spinach wadhi fry. Koro ma wa mix color. Yeah. E mondo omiye rangi carrot Mondo omiye kata rangi. omiye rangi. Ah, mo bende awinjo ka popni ka. Moni wachielo go dang'o? Moni en mar roast potatoes. Then sufuria matung' cha wadhi loso lemon butter sauce. Yeah. Ah, koro kacha dhi bedo gi sauce. Yeah. Ah, moni anya duoke piny matin mondo okuong walos koni koso gidhi kanyakla. Gidhi kanyakla. Gidhi bro. Yeah. Aya. Dongo Wadwa ni wanya kwatieko to watiek ka chiemo liet, koro wasaw chiemo ka chiemo liet. Yeah, koro wadhi chako. Koro karibuni sana ni Sovereign Sweets. At Sovereign ka wantie wa offer services mang'eny. Wantie gi spa, wa offer kendo conference. Yeah. Then pia tuko na pool. Joma dwa go abal gi liet ma Kisumu ni. Gi rate moro maber. Wich kik wili ni e mago te chiemo gi bende nitiere molos makare. Aya. Koro wadhi chako. Koro rechni mane wagolo e lake. En fresh. En fresh wagolo e lake. Koro gimokwongo mane wadhi timone, wadwa fillet rechni. Wakwongo waluoke. Kwaseluoke, wabaro iye mwaluok iye maber. Kwasebaro iye mwaluoko iye maber, to wadhi chako fillet immediately. Koro ka wa fillet, antie gi pala. Pala nyaka ibed godo, pandi nyaka bed mabith. Koro kidwa fillet rech, ibiro ka ichuo pala ka, kisechuo pala, iloke kama, to ichuo pala nyaka iye, aso irane, iketo pala ringo ei ring'o. Oh, ok ichop piny. Ok ichop piny. Kisewinjo komulo chogo, oringo ei ring'o. Ikele kaka oringo ei ring'o nyaka iwe ka. Aso koni be itimone kamano. Ya aso pienene idhi loko ring'o cha. Kiseloko ring'o cha, koni dhi chomo piny. Koro ka koni ochomo piny, idhi diyo ring'o cha, igolo go pote ma oko ni. Oh, Ichako ma koro irano. igolo godo piene. Chako igolo godo piene. Tema koro, the end product wayudo ma. Yeah. Koro ma Koro ma ma already. ma mosegol. Eh, koro ma mosegol. Ineno ka en ring'o lilo. Yeah. Koro ma wagolo part maricho richo. Nikech ing'e ni bunde e mbuta otimo gamo mang'eny. Koro mano ema wagolo. Koro moko nasegolo. Koro mano koro ilire. E ma ilire. Koro pan wani be nyaka bed maliet. Ok onego obed maliet kabisa nikech kobet maliet kabisa odhi wang'o rech. Malokre marateng'. Eh, to mano wadwa tedo rech maler. Mana mach moromo mok. E mach moromo. Hapana kanyo ni sawa. Koro rechni kwase grille. Wadhi plate e san. Grill inya tiyo kode kaka oduong' kamano koso ilose sizes gi koso dhi kamacha? Ok alose sizes. Oh, mago ni golo. Adwa lose design madhi bedo mayot sama atimo plating. Yeah. Okay. Koro koa kanyo koka wadhi e marination. Yeah, koro kowuok ka koro wadhi e marination. Koro ma kwaserve wendo ma waserve kaka one portion. Oh. Yeah. Achiel achiel kamano koso ariyo gi mano portion achiel? Ma portion achiel. Ma portion achiel kama. Yeah. Koro en wadhi marinate. Koro gima wadhi medo ne ka wadhi medo ne black pepper. Black pepper wadhi medo ne mathis. Asto wadhi weye orest ka mathis ka marinade donjo iye ka marination ka marinade donjo iye. Kaka kanyo be Koro warito sama mano endelea, sama mano dhi mbele, wadhi chako loso sauce. Kocha. Sauce wa mar, yeah, mar lemon butter. Koro wadhi tiyo gi majni. Yeah, koro ka wadhi keto Luth kuono to ne wadhi mara. Eh, ma to Wacho mari. ni lemon butter Yeah, lemon kakora. butter sauce. Koro wadhi reduce. Wachako gi onion. Wachako gi lemon juice. Koro ma lemon juice. Lemon juice no, wadhi reduce gi kitungu. Oh, mochwakre go. Eh. Koro sama odhi mbele gi reduction, pano machielo ni be mwadwa grill rech. Ebe nyaka wa grease gi oil, a little oil. Yeah. To Mano marinate endelea. kanyo marination no be en be en gi mo moro matin. Eh, en gi mo mano oseriwe godo. Yeah. Koro sama wadhi wasegole marinade, wati gi ma wati gi san. Koro wakete ka, koro wadhi tiyo gi tong'. Tong' kwatiyo godo, tong' miyo kwakete ka to ok omoki, ok odhi stick e pan. Koro kata sama ikete e pan nyaka ibed very careful. Yeah. Koro mo miye kik omoki, tong' bende. Eh, tong' miyo ok omoki. Ah, koro tong' waketo mana mathis. Ahero ga tiyo gi egg white. Ya, koro ka wadhi chako wamede chumvi mathis. Oh, manyiso ni tong' ok iti gi yokne cha. Mar part ne mar Inyalo, tong'. inyalo tiyo gi yokne no. To an ahero ga tiyo gi egg white. Yeah. Koro ma dhi wuok rech maler. Ka ang'o mowinjo bed ni timore ka? Koro mano sama endelea gi ko reduce kamano, wadhi keto ne butter. Okay. Eh, Odonjo e iye ka. waseketo butter, wadhi keto cream madhi thikene. Aso seasoning wadhi timo baadaye. Wadhi timo bang'e. Apani pan wani osebedo maliet. Koro wabiro kawo rech. Wabiro kawo rech wani to waketo. Wamiye mach mathis mondo miye ochiegi. Kochiek to chiek uniform. Mondo kik kase. Eh, Ing'iyo ka ok oseikore. eh. Koro apani wanyalo keto waru wagi be waendelea. Yeah. Mano sama- nosechwake. Eh, mano osechwake. Ang'o mioro atong' kamano? E waketo turmeric powder. O turmeric. Ema obedo boil godo. Eh. Gi Gi a little salt. Yeah. Koro ma be wadwa ni mondo owuog maler. Sama itimo plating ka in chef, dwarore ni ing'iyo colors. Mondo Ing'iyo food color. gibed rangi mopogore Eh. opogore. Koro kama, ma dhi wuok yellow, ma dhi wuok golden brown, asto wantie gi sauce. Sauce dhi wuok greenish. Nikech en gi butter cha. Kaeto wantiere gi alode go. Yeah, wantie gi alode. Wantie gi spinach ma bende kelo ralum. Yeah. Wantiere gi cauliflower gi carrot Yeah, gi bende. carrot. Kelo ne Yeah. colour machielo. Mago dhi konyowa sama watimo plating. Aparo rumo. Koro Idwa kanyo, noduon kabisa. Ok onego duon kabisa. Koro kanyo koro waketo butter. Sama i reduce vinegar nini lemon odhi bet mathik. Kaka koro othis kama. Yeah. Kata wawe ma butter melt. Butter kose melt. Waketo lemon immediately. Waketo cooking cream. Kukona cooking cream, wan gi cooking cream. Yeah. Rudego. Rudego. Kwa sababu wanaendelea. Koro ka nigi taste mopogore nikech wantiere gi ndim cha, nitiere butter. Wantie gi lemon, wantie gi butter. Yeah, aso wantie gi cream. Cream tichne gino thicken sauce. Oketo sauce bedo mapek. Koro kamae wadhi weye mo arude kodhi koso en koro idhi weye opopni? Rude kodhi, adhi nyisi kosebedo maber. Ang' wachak wathikene bang'e mondo obed mathik kabisa. Nikech sani pod. Koro sano watimo ne seasoning. Oketo chumvi mathis. Waseketo turmeric kanyo mathis. Moloke ratong'. Yeah, molokre ratong'. King'iye to koro en gi ratong'. Odwa ni kande nolokre mathis, onego olokre kabisa. Koro mano black pepper. Yeah. Inyalo bilane sauce no. Owinjo bed mawach wach kamano? Koro mano nyiso ni lemon ni e iye. Inyalo tiyo gi vinegar? Vinegar, vinegar inyalo tiyogo. Vinegar kitiyogo to reduce. To rabuondwa ni kik wiwa wil kode. Rabuondwa no pod endelea, pok obet. Pok oikore mafany. Wadwa ni owuog moro ma crunchy cha. Yeah. Onego watimne gima iluongo ni double fry. Double fry? Yeah. Ilute mo, idhi matin, kaeto wang' igole ichako iduoke. Ichako iduoke. Mano ema koro miyo obedo crunchy kabisa. Mano ema miyo obedo crunchy. Aneno ka chalo ka gima osechako chiek, koro wagol yamo. Ok adwar mondo okadhi, mondo kande ni olokre. Sauce wano dong' ineno ka bet thick. Chak ibilane ka chumbi oromo iye maber. Orome. Nikech anene koduono. Wadwa ni mondo reduce. Koduono kamano ber. Kaka omedo duono kaka omedo bet mathik. Okay. Yeah. Rechwa ni be wadwa ni mondo obed gi taste moro maber. Koro wadhi ketone, wadhi ketone butter. Butter wamedo ne kanyo. Wamedo ne butter. Wadwa mondo ochieg maber. Koro, rabuon go, roast potatoes go. Yeah. Idwa ni okwe matin kaeto ichak iduoke ka? Kosekwe to achako aduoke. Koro sama watimo ne finishing. Mano bang'e koro final step. Mano bang'e. Sauce poto ka maber. Koro rech ni wadwa mondo obed juicy. Koro kwadwa ni mondo obed juicy, wadwa ni mondo shine, obed gi colour moro maber. Koro moni wadwa ni wa maintain mo. Koro waketo a little cream. Waketo cream matis, wadhi glaze godo. Sama watimo kamano to waloke. Sauce ni nyalo golo na? En koro onyalo wuok? Ja, en onyalo wuok. Kik oduon orum. Koro inyalo chielo na gini ka? Alot, fried, yeah. Wadwa ni watim piyo piyo. Ati kode te? Koso mana kitungu matin? Kitungu kete aketa mathis moromo, nikech alot ni this. Kaeto salad mane? Salad. Salad iketo mathis, asto iketo gi butter mathis. Ah, koro ma oromo. To kitungu kik lokre ma brown. Idware green green. Mano iluongo gi English ni sweating. Wa sweat kitungu. Koro rechwa ni aneno kosebet. Oseromo adhi gole. Ang' achak atimne finishing bang'e kendo. Koro kanyo kaka oikore na mano well done. Nitie kaka Ma well done. uwachega. Eh. Eh, rech bedo ga well done. Okay. Onge gimoro ni medium. O macha mar ring'o. Macha mar ring'o. Yeah. Koro wadhi loso roast potatoes. Kitungu mar roast potatoes ok onego turn brown. Embe watimo ne gima iluongo ni waswete. Oh, Yeah. mana matin. Kiswete Oloko kod kodhi bedo gi aloka flavor rangi moro matin. maber. Sasa sama mano endelea, wang'ado dania. Wachoko dania haraka haraka. Koro wanyalo duoko. Okay. Mondo obed ma crunchy. Bi ng'i ane ma kama oromo. Ya, mano oromo. Koro wadhi keto mano te, kete aketa te. O idwoke aduoka matin. Eh, koro sani en crunchy. Donge iwinjo kata kaka olwar e san. E kaka olwar e san. Koro ok wadwa mo mang'eny. Ok wadwa ni Dong' wated ka gi mo chumbi mang'eny. matin. E kanyo ket chumbi mathis. Asto iket a little bit of cream there. Ket cream mathis. Ah, koro potato wani aketo ne chumbi mathis. Gi croma mathis. Butter I mean. Mondo omed ndhadhu. Koro ka wan gi creamed spinach. Ya, kanyo wan gi cream spinach. Asto watoste. Koro potatoes ni ready. Koro wadwa loso English veg, English vegetable. En modong'. Eh, koro ma mar wazungu. Wadhi timo dhi konyowa sama watimo plating. Yeah. Koro ma ni ready. Sama waendelea gi mano wadwa chako timo plating koro. Aneno ka wasetieko tedo. Ginene vegetables go gin gidhi kamano. Vegetable toast. De, oh. Yeah. Vegetable toast. Aseketo ne pan. En odwa ma kitungu moro mathis. Ok odwa kitungu mang'eny ahinya. Mana mamede mamiye ladha. Mamiye ladha nikech ne wase blanch go. Ne wasechwake mathis. Ma boseikore. Yeah, koro wadwa chako timo plating. Waketo ne butter mathis. Ne square pan. Wadwa chako timo plating marwa koro. Kelo ne mabe. Kanyo? Keta keta kanyo. Koro sama idwa timo plating, ikwongo ing'iyo sandi kaka obedo. Rech wani ni sawa. Koro ikwongo ing'iyo sandi kaka obedo. Make sure ni kuma idwa timo plating obed maler. Ya, koro plating kwatimo, onego ber kichako gi ichako gi starch. Ma starch koro Eh, koro miya ma. Abol mathis. Ma. Eh, ya. Atiyo atiya gi. Koro starch ema wachako godo ga. Koro sama itimo plating, neno kaka owuok gi colour maber. Aso portioning Kato gi ing'iyo. Kitungu nayo gi dania. Yeah. Portioning be nyaka wang'i. Kaluwore gi standard mar hotel. Yeah. Kik achiel dhi kik iwe magi. Yes. Akete keta magi te. Mano e rangi Yeah. ne gi mitne. Mano e rangi ne gi mitne. Sama iwacho ni portioning, achiel kik bed ma Portioning. Portioning luwore gi standard mar hotel. Nitie portioning mar gini 5 star hotel, nitie mar 3 star, 4 star. En by the Sovereign en En 4 star hotel. 4 star hotel. Yeah. Okay. Koro kwase gine. Aso wadhi e vegetable. Vegetable ni wadhi mold mokwongo. Ma wa mold. To mano miloso nega godo shape. Wadwa timo plating ma maber kabisa. Ibiye, ok wadwa ni mondo obed gi chak mang'eny. Ok wadwa ni mondo obed gi cream mang'eny. Nikech ok wadwa ni Ok san en gima olil. idhi yudh. Ok en gima idhi yudi. Asto ikawe tidrop e bed very clean. San ok ber ka lil. Kata kodhi e mbele wendo to wendo mor. Yeah, aso magi. Ma wadhi chungo ka kama. Ma be wakawo waketo ka kama. Ing'e nang'iyo shape go ashanga gimomiyo kare nitie iseng'iyo end product kaka dhi End product chalo. onego bed kama aso awacho ni wa mix color. Ok onego ilos gimoro ma color achiel. Aso ma wabro garnish E wi alot kanyo. E wi alot kanyo. Yeah, aso ma naseloso mushroom sauce na naseloso. Koro en odhi bedo kaka kitanda mar rech nani. Oh. Yeah. En wakete. En bo mit inyalo bile. Winj ane kaka ochalo. Ma obuolo. Mano obuolo. Mano iluongo ni sauce mar obuolo. En gi garlic moro koso? Awinjo. En gi garlic e iye. Aso sauce wani wabo kawo to waketo go. O koro kochopo e mesa koro Koro kochopo e mesa, mesa onego chop kamano ka en fresh. Wang'iyo Aso le gi waganise gi lemon. Though lemon na onge go. Okay. Yeah. Oh. Koro mano en. Koro you can test, inyalo bilo. Aya, koro rechwa, mana kaka ipare, oa e nam, obiro e magawa, ma tilapia ma bende inyalo loso fillet, kaeto ma watiyo godo to Mbuta. Mbuta, Nile perch ma koro lose ochal kamili. Iwacho gimoro ni plating kaka utoko luwre ni hotel en study. Koro kichaknwa 5 star chiembe tin, kaeto un jo 4 star chiemo chak medo bedo matin koso chalo nang'o? Koro Plating ineno no. Koro ineno plating mar 4 star gi 5 star. Oromre. Onge pogruok. Koro ki nitie wantie gi 1 star gi 2 star. Mago chiemb gi pog. En chiemo mikawo ka tidhuro. En ok pange. En ikawe ka tidhure mikia kata ni ma en ang'o. Alafu unaangalia colour. Ing'iyo colour. Oh, en colour ok en nikech nitie kuonde moko ma kidhiye ikawo kata ka ni en sauce cha tigoro agora matin tikawo rabuon achiel tiketo rech matin iketo mano e en. Koro mano e. Mano e en. Oh, koro idwa mana medonwa go matin. Nikech aneno ka Aya. Mano manyalo timo. We kare we wawinj ane to chal nade. Wakwongo aole wiye. Dong iole mana e wi rech. Inyalo Sauce. ole wiye. Iolo mana e bathe kanyo mathis. Bathe ka. Yeah. Then kawe gi Mano mushroom mushroom sauce. sauce. Yeah. Kete kanyo matin, iwinj butter sauce chalo kode nade. Rech ochiek maber. Maber mamit. Onego bed kamano. Koro Flavors, wan kilimo wa wabiro losi maber. Flavors opogore opogore. Ng'in rech ni bende Ing'iye, nitiere kaka inyalo chame e kibanda, opogore gi kaka ichame ka. Koro ng'ato bi oyud experience mopogore. Donge? Yeah. Keto wan galodwa, spinach. Bende gi cream maber. Omit. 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 Entie gi chumvi moromo. Sa, koro Level. Bil carrot asto Level, level bil maber. potato. Idwa ni obed crunchy to ok en crunchy ahinya. Koro kamano e mano ko waluongo ni crunch. Kogole agola e mo sano to bedo toasted aso chame e sechego. Nikech ineno ka sani osekawo a little bit long. Koro nyaka Oh, to kokele koliet alieta kama chacha to obiro koro bet kaka obiro maradore. Yeah. Ah, kata kamano gin ndhadhu mopogore opogore ma koket kanyakla to koro gole mamit mamit miwuoro. Erokamano ahinya Jarongo, donge? Yeah, Jarongo. Jarongo kuom rwakowa e jikondi, kuom tang'onwa kaka iloso chiemo maket kod main. Mana mogik, namba u kaka ng'ato nyalo tudre kodu kapo ni odwa biro kata e romo moro, odwa nindo, gik mopogore opogore. Namba na en 0790645980. Mano e namba minyalo yudago. Kigo namba no tiyudo the Old Sovereign Hotel. Okay. Aya, sawa sawa. Erokamano ahinya kuom tetwa ma wayudo gi okinyi ma kawuono kanyakla kod chiemo ma bende oketnwa e mesa gi sani. Nyaka odiechieng' machielo e chenro machielo mano mar tedo gi chiemo. An iluonga ni Jael Lieta.